NGCDF obogweli kendo mar mondo mi bi watwage yo makare. Kevin Osido wachni mogik awatiko. An wachna mogik Joyce en kwayo jatelo mar piny ma Kenya ni sama katiba maber mane jo Kenya omire ni ochiwo thuolo mar mondo jotine sirkal to wek keto thuolo mang'eny ne josiasa nikech wantiere gi sektas mopogore opogore, wantiere gi networks manyalo mentor and breed proper technicians manyalo konyo President William Ruto mondo oti tije e yo makare. To kidhi kiketo ne jo Kenya ni miya uru ng'ato manyalo konyo ma koro igolo josiasa oko nikech kata samo loso to emphasize broad based government mo wacho ni gini to kwanyal timo kendwa kati bede opposition kati bede ang'ono, but dware ni mondo ng'e ni Kenya is a pure presidential system manyiso ni wantiere gi tienge mopogore opogore adek matiyo ne jo Kenya ma en executive, judiciary, legislature. To legislature kacha wantiere gi jo majority magin jo sirkal, wantiere gi jo minority. Koro aber ka sama ichiwo thuolo to the political elite, politicians, nikech kata mana king'iyo jogoro mongirore ma mosomnwa citations gika to almost 96% of them gin jogo mabende ni osebede sirkal, kia tiye ministry marang'o, kia tiye agency marang'o, kia otimo NTSA ang'o, kia otimo ang'ono kanye. To yet the population mar jo Kenya kawa nyala timo an open recruitment process mar human resource to samigo gicha e gazette to kata king'iyo jogo ma apply to dware ni nyisowa ni ng'ano gini manende apply to profiles magi chalo nadi ma ok mana ni kuri nyisowa ni jogo ma osekalo committee kata recruitment process through the PSC gin so and so ema dhi bedo interview nikech mano koro wanyalo bedo gi a very robust breed of Kenyans ma are ready, are also prepared. To katieko tawacho ni kamano e kako timore in other jurisdictions. Masama kuri dwaro kata mana ja water, cabinet secretary kata principal secretary mar weche mag pi. Tipenjo jo networks gi jo sectors manitiere e weche mag pi. Nimi wa uru a list of people, practitioners ma wanyalo nominate mondo president odhi nominate ne jo bunge mondo ndik kaka either jagoro mongirore kata jatelo mar migao machalo ka. Kidhi e weche mag somo be ichak itime kamano, but marwa ma Kenya ka to kata obedo no wacho weche mag inclusivity, but waneno ka josiasa iketo mbele ahinya makata kidhi e mazishi e liel mar jaod ng'ato to koro kia kacha tinyisi ni idewo in ka dok Nairobi to in next idhi bedo cabinet secretary, but king'iyo technical aspects kata king'iyo narratives majatelo mimiyo thuolo ni godo to kine ka weche makamano chopo kama jo Kenya paro ni nyalo chope. Omiyo mago gin lessons ma dware ni mondo bende wang'ini to gaps machalo manadi ma wasebedo godo e weche mag appointments. Karo bedo ni appointment to en thuolo ma katiba omiyo rais kaka teko mare onyalo appoint anybody, but in terms of service delivery bende wan accountable, bende wang'iyo inclusivity ma wacho ni en inclusivity malong'o ma chopo kama ng'eny jo Kenya bro feel ni adieri wantiere sirkal to sirkal nitiyonwa wan te waduto. Erokamano ahinya. Wakili wachni mogik awatieko. Erokamano. An Ruto wacho pile, President Ruto wacho pile ni Raila omiyo sirkandi ochung'. Kendo ambo wacho ka pile ni wamiyo